Ogai mar ODM Migosi Raila Odinga nochopo e gwenge eko mag Gem kawuono ni endi kama bende koro ne entiere e yik mar Washington Jakoyo midiwo ma bende ne en ja od bura e kinde go madirom higni 15 e piny endo mar Gem. E sama koro ne oloso, Raila ne oyuago Jakoyo midiwo kaka jago no endo ma bende en ng'ano mane onyalo bende geno kuom weche go mag siasa mag oganda joluo. Kata kamano endo nogolo singo kowacho ni koro kuom sani endi ok obi donjore kod weche go eko, be pok odonjore gi weche go eko ma bende moriere koda kachung kata welo kata monyalo wacho ni dho jowagunda ni nominations mago eko mag duond bura mar ODM. Raila nowacho ni debed ni en ng'ama timo kamano Jakoyo ma en owadgi ma nyina hasi kanyakla koda kowadgi ma en Oburu Odinga sani di koro ne ok obedo ni ok noyudo tiko nendo mar ODM. Omiyo osingo ni sani di koro ODM medo keto kange eko moridore ahinya ne jogo mabiro chung kod duond bura nendo mar mondo mi koro giyud welo no endo ma oganda kata jopiny emochiwo ne. E seche go eko Raila nosingo ni sani endi weche go eko mag Reggae bro dhi nyime kowacho ni koro kinde go eko mag ODM kanyakla gi mago bende siro weche go eko mag BBI sani koro ikre ma dhi rakre koda kinde mamoko e weche go eko mag BBI e doho ma pacho kaendi. If I had the power as a party leader to make a change, Jakoyo and Dr. Oburu Odinga would be in parliament. But because through the nomination process, they lost, and then they appealed, and they also lost their appeal process, there was no way in which I could impose them as candidates of the ODM. But we also know that there were actually mistakes in the process. So in order to correct those mistakes, we set up a task force immediately after the elections, headed by Madam Catherine Numa. That team came up with proper findings. What went wrong? We now know what went wrong during the nominations. And we said we don't want, never again do we want to see a repeat of what happened that time. So we have said that going forward we are going to implement the recommendations that are contained in Catherine Muma's report. And we have also changed the elections board, which we had in 2017. So we have created a new elections board headed by Madam Catherine Muma herself, who led the task force. So we hope that now these coming elections, we are going to have a proper nomination exercise to the satisfaction of all our members. And those recommendations have been published, they've been made available to our people. Finally, I want to say that, you know, we have had the BBI. You know, we had the handshake. And handshake identified 9 very important points or issues that we want to correct. And these are incorporated in the BBI. Now we all know what happened. BBI matter is in the courts. But then we have our team of lawyers, led by none other than the Senator of Siaya, James Agiro Orengo. We are confident that through this competent team, we are going to succeed. That BBI is going to move forward. That Reggae itaendelea mbele. Yuthurwa wije maber. Owacho ni BBI odhi muna half time. To Reggae duogo, kore duogo so. Ok duogo so. Owacho ni Reggae bro dhi nyime. Nitie jomoko mowuok kucha nigi wacho ni kia ni bottoms up, ni mondo kia gi kasienda ni kidhi malo.
bottom-up economics, economic mokuman onego teri the dustbin. Onge gimoni bottom-up. Ngato wacho ni nodwa ni mondo wachak gi piny kucha, kendo wadwa ni mondo wakel mgema mamboga, kendo wadwa ni mondo wheelbarrow, zike mkokoteni. Wheelbarrow timo gang'o? Wheelbarrow timo gang'o? Itimo gang'o? Adwa ni mondo ung'e ni machine mwaloso kaka waloso cha. Mwaloso cha en machine mapek. Moko eno kago kori kucha. Kago kuni kucha. To por gini jema ringa kamano. Gikia gima biro. Nitie kalausi mabiro malich ahinya. Ubiro lokre tsunami. Nyithindo oyie. Nyithindo oyie.